Jiel ne owito ngimane e kinde mane jong'anyo omonjo kar timo ohala mar Sunbeam e boma ma Nairobi ka ji ariyo noyudo hinyruok e kinde mane johala go temo rito mwandugi. Johala mathoth noyudo lal ma nengone pok ong'e ka koro gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo owit oko paro mar chik mar omenda ma osekelo ng'anyo kod kethruok mag mwandu e pacho kae. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En ng'anyo makoro kelo midhiero kod lal ne johala e chuny boma ma Nairobi. Lal makoro ololuoro kuom moko kuom johalago ma pod oloro kuondegi mag ohala. E kar timo ohala ma Sunbeam ma iuso e lewni, jal moro nowito ngimane e kinde ywaruok manobedo e kind jong'anyo kod weg ohala mane temo chiwo arita ne mwandugi ka ji ariyo noyudo hinyruok. Mano owang'o i jong'anyo manochoti omach e kar timo ohalano kendo owang'o mwandu duto pep. Walikuwa wanajaribu kuavoid kusivunjwe. So mawe zilikuwa zinarushwa kutoka juu with my colleagues, yes, some of them who walikuwa huko ndani to disperse au mavijana. So venye walirusha mawe ikagonga mmoja wao hapa chini, ikamgonga kichwa akapass. So venye waliona walidedi, that was the end of everything. Wakafanya nini? Wakawasha moto. Kaka nangi machines ariyo wang, materials mekji teodhi, stock mana angote bendodhi. Kar ohala ma Uganda House man kod apise kod kuonde uso lewni manengo gini malo nowang' mana kodong' ndalo ariyo kende to iyawe bang' kanoduse yor lony manyasani. Wachore ni odno ne omako mach bang' jolweny manochik mondo miyo kony rito arita nodonje chuny boma kendo bayo iro malongo wang'e odno gino mawachore ni ema nochako mach makamano. Duka uso yedhe mag jamni bende noyaki kendo mwandu mathoth bende nolal go. My plea to us all is to just be humane in everything we do. I think damage of this type, in as much as it sends perhaps a message, there are livelihoods here. There's several of us here. I have about 25 employees. Kuonde ohala mag uso chiemo kama oting'o kar ohala ma KFC kod otende mamoko bende noyudo lal ka jokanyo noting'o mwandu duto ma olalgo koda ka sufrieche mag tedo, kombe, mesa, nyaka kijikni. Kaka ne wane iye ka nikech luoro mano makowa, nuopo mana ka kiyo osego ji donjo. Koro gima ne watemo prevent gi mondo wamigi chiemo mane watedo mondo gidhi, lakini ne ginyisowa ni gino gidwa chiemo, gin gidwaro simbe, gidwaro mashinde. Walibeba hadi barista machine, the big one, that is the most expensive in our hotel. We have actually operated for less than a year, and actually we had to take the loan so that we can manage to put it up, but unfortunately the loan was not even repaid. So the loss is unrecoverable. We are even wondering where we can start. E moko kuom kuonde ohala go, rawere mane ng'anyo go notemo yiro mwandu manengo gini malo kama oting'o picha mar wang' degi mag kano omenda. Kamoko kuom jotije ne omasimbegi mag ong'we yamo. Sieti walikuwa wanabeba ati vitu hivi, they were carrying something that is important. Kumaanisha ni watoto wamesoma, wanajua kamera iko mahali fulani, they take that camera, then wanajua ofisi iko na kitu fulani, so they wanabeba something that is important. Kama ni fridge, wanainamisha fridge, wanabeba the nini, iyo gas ya fridge. Giseo bila kuom remchiwa rita moromo ne mwandugi kagi kwa jong'anyo mondo keth mwandu e kinde magi ng'anyo. Hakuna askari alipatikana hii town, hakuna mtu alikuja kutu rescue, walibeba everything, hakuna kitu walibakisha hapa. Jotije mane wayude kuonde timo ohala onyiso midhiero margi anyate kinde matije noke pachoka kendo chumi bende yulo. Onge gima wanyalo timo, wan gi midhiero sana sani tich waonge go. Wakaka ok wan very chwa kata ka wuon hotel ni boduoko tijni e wang'e nikech pesa mobotiyo godo mondo mi oduok tijni e wang'e is a lot of money ma ok wan very chwa ka onyalo manage that. Kethruok mar mwandu makamagi bende notime dukni madongo kata supermarkets machalo Naivas kod Carrefour manyaka sani pod olor. Kata obedo ni lal makamago timore, gisechako timo ler ka gigeno ni gibiro chung' kendo. Nyakorom Gajuang ma en achiel kuom kethruok manotimore chuny boma ma Nairobi kotenre kod ng'anyo manobago odiochieng' manyoro makwedo paro mar chik mar omenda. Glese Motore, ute momuki, kuonde mag timo ohala bende koro ok inyal bedo kaka jang'iewo kata mana jauso. Nyakorom Gajuang, ywak maduong' margi en gi kwa jatend piny Kenya William Ruto winje ywak oganda jo Kenya mondo mi ogeng' kethruok makamagi e kinde mabiro. Lydia
Okay, Ramogi TV, Nairobi.